Wadhi nyime nyakora mogi jopur niang' e bwo riwruok margi mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers okwedo okang' ma okawo kod piny owacho mar chungo rego niang' e kembe maloso sukari e pacho ka kuom thuolo mar dweche 4. Gidwaro mondo piny owacho owit oko chikni kaka Jojo Mami waler. Tarik 17 mar abiriyo mar higani, piny owacho kawo kalo kuom duolno mar Agriculture and Food Authority kata AFA ne ogolo chik mondo kembego mag rego niang' e pacho ka ochung chenro maggi mar rego niang' kuom dweche 4 nikech nok mar niang' e pacho kae. Moko kuom kembegi mar rego niang' osechungo chenro margi kendo oro jotich pacho, ka moko bende koro chano chungo chenro maggi e dweni kaure kod chik ma ogolni. Okang' ma okawo kod piny owachoni mar chungo chenrogo mag rego niang' kuom dweche 4 osekelo paro mopogore opogore kawuok kuom jopur niang'. Paro mar sirikal ni kuma gigole wan wakia kaka jopur nikech gima wuoro ni kahawa dhi maber, chai dhi maber, to ere kaka niang' mituono godo kahawa gi chai ti ipodho. To gima koro lit, nitie cooperative societies, outgrow company manyoja jotijego olo loan. Jopur mag niang' e borruokno mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers koro kwedo okang' machal kod mae. Nano nengo dhi okawa oter, to niang' be mochiek oter. Kambi ma ywak no onge niang', mane modong' to man gi niang' to nengo kaw niang'e. Jopur gi mag niang' oseyo piny owacho kuom nok mar niang' e pacho kae, ka giwacho ni mae okel nikech onge chike malong'o matayo sekta ni mar niang'. Niang' nyocha konyowa kabisa, koro sani kata wabunge wa ok wawinj kata ka wuoyo, giling' aling'a. Sokouru emokelo wachni, Sokouru wawuoyo e region. Kembe duto ja oko biro fundo Homa Bay, Migori, Narok gi Kisii. Gisomo niang' gitieko, ema gisomo niang' maweza gitieko. Omiyo region ne madhi konyo jopur mondo ng'ato ka ng'ato mila ka mila pur puothe. Ok weyo ni niang' ma Soni ka dhi Busia, niang' ma Chemelil ni duogo Soni. Bende komachielo gi kwayo piny owacho ni ne sukari ma ikele pacho kae ka wuok e piny mamoko ok okel molo kwano dwarore, ka bende dwaro margi en ni kembego mag niang' emomi thuolo mar kelo sukari. Ok wadagi ni sirikal kik kel sukari, to ginyalo kelo kaga wan bende giparo ni wakonyre mondi nikech sani tich onge to wanyalo ndikre kendwa. Kane ber to ningo wabed to ji winjore, oningo miye kata milas makoro dwa dhi makoro lorogi okele moko gichulgo loan, gichulgo jotich, arias ga be gimiwa to kolone pap ya ne public participation nok otim maber. Jopur mag niang' ywak ni midhiero makoro kwako sekta ni mar niang' koro biro nikech piny owacho osebedo ka oloko toke ne sekta ni mar niang', kata bed ni niang' en yor nweng'o oganda mathoth e piny Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori.